kum mabende koro ochiwne jaod bura ma Iyala mabende koro ochiwne kum mar ndalo 90 mar mondo mi kik ochope liare mano mar od bura maduong' ma pacho ka. Kum machielo bende idwaro kawne jal mabende namako tipo makamano. Apana chak kodi kinjire kaunti ma Homa Bay Florence. Kum mabende koro ochiwne jaod bura ma Iyala jal mano mako tipo makama nikech kiparona an kaka Sharon Ong'aw wacho ni kapo nono ni noko mak kanda makama dindo kolose kata nyaka sani ento koro domie kum nikech ang'o Florence. Sharon ng'ana to kaparno nego mie kum gimomiyo konego mie kum onyisowa gima timore and wajotelo moyiergi mana kaka an nitie kaka onego bed ni wabedo gi jopiny wanyisogi kaka jotelo onego bed ni bedo to gi kum monego bed ni jatelo yudo ka gino timore. Nitie gimoro tinde nitiere ei anyuola ma nyithindo neno ni ok onego bed ni kumogi ga kitimo makosa. To sama koro osenyis jopiny ni makosa no otimore e bunge ne jatelo moyier to kume donge mano be mana puonj. Koro sama gitok gidwar ni waneni, sama ok gidwar ni jopiny oneni, ere kama nyithindo biro puonjore ni kama makosa otimore tikumo. An gimidwa kum ne ng'ani ok ane omiyowa puonj, omiyo ji ong'eyo ni ka nitie gimotimore tikumo. Omiyo nyithindo ng'eyo ni ka gigore e ot tikumogi nikech ka jok moyiere minyalo kum. Koro sama nok gineni ing'e ni mondo ibi nyis nyathi e ot ka niya kitimo makosa kata kigori tikumi obo penji ni kanye nikech ok oyie kum. To koneno ni jaod bura emo kum kare kum ma watime ot ka ni be kande bera bera. Koro an gimomiyo kumene e tokane. Lakini jok mogore gi to kum to ber kuomgi nikech gi jotelo andi bro yudo ka nitiere ngero moro mawacho ni nyaka kachopo kama suna opiyo kamarach madichuo kibro ng'eyo ni ok gimoro amora ginene ok kethruok moro amora iloso gi yor dhawo. Mano ok ne mana direct kamano. Mani bro ng'eyo ni jood bura kata nyathi moro amora kata ng'ata kama wantiere ok en dhawo manyalo miyowa walos gimoro matimore marach e kindwa wawegi. An kaka jaod bura awinjo kendo ng'ama miyo awinjo ka en wich kuot kabisa. Ing'e ni joma mine wan wawegi joma chuo gi ng'iyowa gi wenge 10. Mana kaka gavana wa Gladys Wanga nowacho ni ng'ama miyo nyaka ti dipar mondo yud neno ma inyalo nene go ni otiyo mana dinus ma dichuo yudogo. Koro joma mine gi sama wuok udhawo an gadieri ni nonro te bero pod ibro tim kaka spiko wacho. But an gadieri ni bro yudo ni ng'adi chuo e more kod gino. Nikech ging'iyowa gi wang' moro mopogore. Kendo ibro yudo ang'ena bro duogo ka kendo bro wacho ka nonro oseyudore ubro yudo ni ng'ama dichuo nikech nitie wang' ma ging'iyowa go wa joma mine. Koro joma mine manya e dhawo gi ok ochuno ni nyaku dhawo ni kia iolo wang' wadu chai kia itimo ang'o nyok los wach. Ayie gi nyawadwa manyodhi ire mondo ng'i yor loso gigi loso. Koro dhawo ka dhawo osetimore kamano kum no to ayiego. Lakini kum mar ng'ama nomakono mano to kayiego. Mano to weura weya od nyiswa kata wan Homa Bay ka nitie wach moro amora motimore ni nitie timore marach we jopiny ong'e mondo ng'e ni to jatelo eto oting'ore e yo mane ne jopiny to ang'o modhi time i od bura. Bodhi ere kaka odwa duogo dala mondo okony jodala ka nitiere thagruok moro amora. Nikech jopiny ong'e ni ka nitie tabu moro amora adhi ir jaod bura ene ma en gi rieko mamalo monyalo konyago mondo alos gini. To ka jaod bura ni ema osedhi odhawo koro japiny ni to ng'ama dwa konyo. Erokamano Sharon. Erokamano ahinya Florence. Kata kamano nyakorom Gajwang'a migi kumi ni neno nade mi jalnioro mabende nomako tipo kata nomako kanda makamano kum kata oyo. Kata kamano nyaka sani bende spika mar od bura mamalo Moses Wetangula wacho ni nonro pod dhi nyime kendo itimo koda